Tungni hedwond bura mar ODM nenore ni ok dhi rumo machiegni ne. Bang' jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna wacho ni lweny magoye e ODM en kaluwore gi chung' mar ni jatend piny William Ruto nyaka dhi dala e yiero mar higa mar 2027. Sifuna oyawo lweny kod jatend kweth manok e od bura maduong' mano Junet Mohamed. Mokoni ne omindni kod omenda moko e yiero mokalo ka jo Kenya Kwanza omako chung' ni Uhuru ema kelo pogruok e ODM. Kaka jafamarwa mana mar siasa Chris Owino leronwa, ogai mar DCP Rigathi Gachagua osingo duoko lwete kuom siro Sifuna kaka seneta ma Nairobi e tielo mar ariyo. Gwero kod siemo wang'e duond bura mar ODM medo dhi mbele kandalo medo sudo bang' jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna mako amen kod jo ODM mamoko e kinde yiko mane oyuore kod kweth mobalo kod sirikal e kaunti ma Murang'a. E yiko mar min jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, Sifuna oyawo chunye kendo wacho ni lweny magoye duond bura mar ODM biro kaluwore kod chung' mare motegno ni jatend piny William Ruto nyaka dhi dala e yiero maduong' mabiro. Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto. Na nataka nimalizie kwa kusema, kwa sababu mmesikia watu wakisema hapa Sifuna anaelekezewa maneno. Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu. Nimesema Ruto one term. Gichir kamar Simba, Sifuna omako amen kod ogai mar jood bura manok Junet Mohamed ma owacho ni onge kod ratiro mar seyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e wi gwenyruok mani ODM ka otudo Junet Mohamed kod gwenyruok mar pesa ma oko ni Uhuru Kenyatta ne ogolo mondo chul ajets mag Azimio e yiero maduong' mokalo. Watu wengi wamesahau Mlima Kenya hii kwa mara ya kwanza Baba Raila Amolo Odinga alizoa kura zaidi ya 1,000,000. Na ndio maana mliona nikipigia Uhuru Kenyatta asante. Kwa sababu alitusaidia. Mlituzukuma lakini alitusaidia. Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu pesa nyingi ambaye tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama. Weche mag Sifuna biro bang' Junet Mohamed sayo Uhuru Kenyatta kumano ma owacho ni Uhuru temo tiyo kod jotelo mag ODM e baro duond burano. Weche mag Junet bende osilwedo kod jatindai ma jatend piny Faruk Kibet e kinde yiko ma jod bura machon mar Likuyani Enoch Kibunguchi e kaunti ma Kakamega. Wale wanahubiri ukabila, wale wanajaribu kupanga chama ya ODM, yule retired president ambaye amepanga hao akina Halwale, amepanga akina Sifuna, amepanga akina Osotsi, ati baada hii uchaguzi ya William Ruto akishinda Mluya asiwe rais, tunaambia shetani ashindwe. Gino manyalo dhi keto Sifuna embero maliet, ogai ma DCP Rigathi Gachagua onyiso Sifuna ni en thuolo madonje DCP poni oriembe duond bura mar ODM. Na wewe Sifuna, mambo yako iko sawa. You are good leader. Hapo Nairobi sioni mambo yako ikiharibika. Mambo yako tu itaharibika ukienda kwa Kasongo. Ukienda kwa Kasongo tutakukimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Lakini kama utakuwa pande yetu, my supporters in Nairobi, and there are many, will be kind to you because you are a good leader. Na hii Nairobi ni ya community zote. Wewe Sifuna, wewe ng'ang'ana. Tungetaka usurvive huko ndio ODM ikuwe part of us. But in case atakufukuza, you have a home in DCP, you are welcome. Tutakukaribisha. Chris Owino, Ramogi TV.